Ramogi TV, Migori. Riwruok mar KNUT bade ma Kisumu kwedo kang' maduol mochung' ne penj pacho kae okawo mar miyo jonyuol kod nyithindo ndalo 30 mar chwalo ng'ur e wi ng'ikruok manobedoe kotenore kod duoko mar KCPE ma higani. Giseyo KNEC ka gikoni mano yo mar medo hinyo jonyuol e yor usuru e kinde ni mangima oridore ka gikoni KNEC owinjore yie ayanga ni rochruok e duoko mag penjno en makosa margi. E wi mano gimedo ni KNEC owinjore ochul jonyuol pesgi mane gichoko odiochieng' golo duoko ka jonyuol temo manyo duoko nyithindgi e tok yor ote machuok. Mondo jonyuol kata nyithindo o appeal against the result for correction. Wapenjo ni ng'ama biro kawo ting' mar chudo ne appeal no. Gin jonyuol, gin nyithindo, koso gin school. Koso KNEC wuon motimo makosa na botimo. Ma rieko mar kawo osuru mang'eny kuom jonyuol. Like the Kenyan culture is known. Is KNEC asking our parents to accept it and move on? Exam results are not election results to be accepted to move on. These are a matter of life and the future. Here jawab ni tendo mondo som machuka scholarship. Already gisegolo forms kinenge timelines. Moko yo tarik mage wacho tedo ko forms gote. Koro nyithindo ma dhi gidugbiro marachgi ka gitimo appeal ndalo 30 to ndalo ko ngado gi oko ng'a biro kawo responsibility. Wach mar wacho ni jomonje oro SMS service providers ne moto makosa. Wapenjo ni jogo to nogolo result ko kanye. KNEC mana miyo result mano ochopo kare.